kendo ambo wacho ka pile ni wamiyo president experts technocrats so nitiere wer moro mowere opende kocha ni anto tachiwo ngimana tana yudango koro wanto wasechiwo technocrats wasemiyo the government obedo stable koro wambe koro nyakwa penjire sana technocrats magwa man kanyo ni kwa se stabilize serikal marutoni wanto twadhi odiango nikech uora wachoga pile ni sama koth chue nyakitibire nade nyakichiki kiweya pio dhi nono kaso kiny ka chieng' osechako bedo kichako ywak to bedo gi matek kabisa kora I want to just urge joge wa manie serikal ni this is the time maginyalo empower the youth, this is the time maginyalo empower jogi, this is the time maginyalo so joge gi kuonde ma very influential. Of course kaka Senator Masiano sewachocha ni ma ok nwakaw magi jok moko wakaw mana mekwa katieko Joyce we akaw kuyo na makende chiune Jowa Masuba South especially gweng manyama dede no alalo jaduong ma walura hinya jaduong Jona Runga Mbithe koro thuolo ni bende dakaw mondo achiune gi mos makende ahinya. Thank you so much for inviting us. Ero kamana enya kendo ambenda cholo nuote maga mos kuyo kachiel kod lit ne anyuolau kinde makoro untiere e kuyo kalure kod lal mar jaduong agonu ero kamana enya kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono mano wakili Peter Wasaga Kevin Osido kachiel kod Inista Chieng mani tudori kodwa ka intiere studio mar e county Maximo kendo happy Easter koyo ni hawo maber mar Pasaka kinde makoro wang'ino odiochieng makinya en odiochieng mar Pasaka nyaka chieng' wuok tich nyakora mugi ajwang imbenda koyo ni hawi maber mano mar Pasaka. Ero kamana inya kumbedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa e chendo mar mbaka oromo kinyi makonto mana kaka ng'isi twak kata thuon wach mano nego bedni watwake mano yuarok ewi agucho menda mar NGCDF mano mbaka